Utamu bi yawa. Wadhi kanye? Ndiwa bwana. Dan lor wadhi kuma dhiye bwana. Sani ndiwa? Walor bwana. Idwa na oma kumoti chabi. Bwana 23rd. Ango matimo? 23rd wan Odongo swagg. Kari dongi name sima Odongo swagg moki in updated. Dongi masa yeno. Kwa rina no 23rd wan gi Odongo swagg the prodigal. Band restaurant. Gibro bedo kanyo Odosh Jasuba na te wicho gimora ila no. Tudonge makuni no. Bajeti. An pajatis. Igeria. Tudonge se winjo gimoro to pari do no pari. Dongi masa winjo no nikina nate mo. Awacho ne ya. Na winjo kaji. 23rd magini. 23rd wan gacha Odongo swagg kasto Odosh Jasuba machako. Ngi Odosh Jasuba yafanya kono. Kalando mai. Kalando mayo. Kalando lady. Kalando bede. Koncho mosama mbele loko. Odongo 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 kaito ke auchelo kanyo. Ongega luoro. Nyathino ng'eyo rundo bol. Nilinda kona kama. Odongo wonya siaya. Ingeni tugo wagno loko. Maji odoke luoro pap. Tugo wagno loko. Maji odoke nindo duk. Bisa makawa nindo duge. Otamo wangu kuro kanya. Kaiti kona. Wakono gi maber kabisa. Ikona kania. Tarik 24 be. Tarik 24. Odosh koro chwade. Odosh koro dong kende. Odosh koro dong kende. Mano janya kona. Ne Joratanga. Ndiwa. Jondiwa. Yohoma be. Aura chuodho. Jorodi. Ne akoni ni ngata miwinjo gini. Wabiro Ratanga. Biluongo ni Kojode. Wan wawuok. Kojode wuod Ndiwa. Mana kanyo. Dhi chwadore maratari iluongo ni the prodigal. The prodigal. Wabro chwake. Wibiro chwake chakre tarik 23 wan Odosh Jasuba to Odongo swagg. Kore ka tarik 24 Odosh nyakondo dong kende. Nyakona giri modho. Jok mono chwak budho. Wan kacha gi Omari Nash dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to podi chwako seterung. Omari chieno jamana mbele chiene mwaneno mbele mwahodu. Kore ka wan kacha gi otamo wang mogo wudo kana. Sumgi ko kote moinga. Mpango wakando dekoda kokichudo. Ongani channel stem idong mana KBC. Mani ya odima pile yamo keko sitimori urigi pi. Poka kone ni wan kacha guzum kapeta. Wan kacha gi MC Dopki. Dako ni biro bedo mamit maraton. Meda. Dhimuoch. Omari gino dhimuoch. Wadhi Ratanga. 23rd. Orad mongele. Ne jondiwa za ukikuirwa tuwa